kalo puodho en yath maber. Koro in kin gi nyathi ter kama wachno mondo dhi ochanji ni nyathi. Iwinjo ka seche miwacho weche mag basari go nitie seche forms go ka omino fees ma chief bro wacho weche go i barasa. Now ere ka ku block infiltration mar jo siasa donjore mondo mi ochak control bunge la mwananchi. Kaka wagengo mano en remain no one neutron. Remain no one neutron to giwinjo no one okwa lure kodgi. Iwinjo ke jasiasa dwaro ni no luro kode e ko fwenyo ni ngate e ka duogo ka gi joduogo weekend to udhi upongo dala ni ko oneno no jomopdhika maka e jogi kama wabedo go challenge bunge chal kamano. Koro nikech wani bunge wacho weche jopiny wani bunge sechete ok ginewa ka wani gik gima gitimogo gineno no wan chal ka gima okwan kodgi. But wanto wang'eyo no weche mwawacho muhimu moloyo dhir jatelo monde komiya siling 500. To ka samoro untiere go jende ma samoro dwaro tich ng'ato manyo pesa tikete gi twak e bunge kachacha to jasiasa obiro kacha gonyo ji. Koro ngine no possibility mar ni obro wew ka to dhi ir jasiasa. Kendo giwewa mang'eny ahinya. Now how ere ka ku control ma giwewa koro gima watimo no seche ma kijande go dhicha because that is another way masamoro koa kucho koduoge bunge la mwananchi to goyo siasa mar ng'at manogoyo mar ng'acha bago to gin challenges mwakale kendo koro ibro nwang'o ka jibilago emabro golo twak mani bunge maber to dhi oloko opposite jatelo. Koro jatelo neno umna jo madwi. Koro ere ka ku block such people koro ka ku block such people okinyal bende block gi kecho kibing'e seche mweni bunge en japiny to mnan kech koro en japiny makoro kong'eyo kama entieni nen kama okokwedo jatelo moramora to kokwedo japiny moramora en koro kete nikech oneno no kacho chiemoga to to ka koro kendo siro ka nyadi jatelo cha dhi neno kendo kare sena dok di bunge kocha in koro karo kin ng'ata nikech discussion ma wachre kachaka ingen jatelo sana jotendwa mag luo gi jaduong'o Atito ok gihero mondo owuoi tijgi magitiyo bende ok gihero mondo giwinj voice moro somewhere mopogre go voice mar joggi ka wacho weche mag ofisi. Iwinjo koro mano ka giwinjo kamano ka bunge discuss gik machal kama gik mabeyo ni jopiny go to gineno to gi discuss nadi mano dak giwacho no kech ing'eyo